Jamanen chal mar weche kotenre gi lokruogego ka bende paro ni gin yore gubati mag neno ni gi rieyo lai makare yore mag telo. Sirikal temo kungo nyalo paro e kinde mane jatend piny William Ruto ne oketo jotend migepe kod jodito mag bede migepe mag sirikal keto kogi orak mar rang'iny mar tich miluongo ni performance contract ne wacho ni nitiere kaka idwar rie weche mag sirikal kendo weche mag wuodhe jok ma loko lewni e pewe mag ndeke gin achiel kuom gigo manowuok e romo. Pani matimore kinde ma bende nitie jotelo moko manoketie kom kata noyier ma bende oganda osebedo ka ng'ur gi riwruoge ma ok mag piny owacho gin mago makelo ne oganda gisebedo ka ging'ur ka giwacho ni gin yiero manotim tok chike mathoth ka. Penjo maduong' ma koro wan godo nyaka Ramogi nyalo miyowa pachi ni to iparo ni ma biro konyo sirikal e reso omenda mondo mi ochwal godo chenro mag dongruok koso dipo kama nyalo medo kelo pupni e piny owacho. Chike manyien gi nyaka Ramogi namba mag studio mana kaka nwaseng'isi aria auchiel adek nono kendo bende nyalo uso kodwa e Facebook Ramogi TV Kenya kaachiel kod YouTube gi Twitter handle @Ramogi TV KE mondo imiwa pachi. Mana kapod warito pachi nyaka Ramogi jwang' wadhi mbele gi weche manyien kama duol mar governors ma pacho ka koro pingo mokalo chenro mar medo counties kata duoko chien nyaka bilosi ywaruok mag kiew ma osebedo ka chende kind counties bura. Governors go kani loso e nyima put matayo twak mar Thick Bomas of Kenya otwoni parono gie sani onge tiende ka bende gikwayo mana kaka omenda modhuro nyalo chopo ne tend loch gwenge ne chwalo chenro mag dongruok. Jafwamb marwa Eriko Wenga miyowa ler mar wachno. Kata kodoko ni jokanyo bura ma osebedo ka chopo e nyim kamati mar twak motele Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah ka gisundo chugo counties moko kata duoko piny. Governors nochiwo ler margi e wi parono ka ywak gi en ni kik ket mahino e wach mar duoko chien kata medo counties. So far, I think there are proposals for almost over 10 counties. I think looking at some of you here, you are affected by that proposal. We wanted to know your views on this issue. It is a contradiction to start talking about other things before you define the county boundaries. We first fix the existing county boundaries before we even begin the question of delimiting. Yes. Gie sani moko kuom counties kale liet mar siasa ma bende geto thicho oko governors ya peace karang'isi maber en county ma Meru kae governors dwaro mondo oridi chike kendo ketnegi ageng'a mabiro mono MCS gologi ya peace kapok okalo higni 2 mar tendgi kod higa 1 motelo ne yiero. The council proposes changes to the process of impeachment of county governors to prohibit any impeachments within a period of 24 months after their election into office and 12 months towards the next general election. Motelo ne governors chwalo pachigo kinyi kweth moro mawuok e county ma Homa Bay ma otisi kaka Homa Bay Interface Help Desk ne ochopo nyim kamati ni mana kaka jokanyo mamoko kendo ne gin kod kwayo e wi mano ma giwacho ni biro miyo pok mar omenda mang'eny chopo e piny luo. You are seeking for the creation of a constituency to be named Kanyada. Yes. Out of the present day Homa Bay town. Yes. Constituency. Yes. What would the other constituency then be named? No, the constituency we want is Kanyada constituency. There is no problem the remaining part of Homa Bay? Homa Bay town constituency. Okay. Because it's a cosmopolitan. Kanyada constituency will comprise of the Kanyadians, the local natives. Michael Kojo stigo bende no pedho kwayo mare ma oneno ni nyalo tieko ywaruok mag yiero e thuru ka kinde tok yiero maduong'. Odwaro ni ruch oko wach mar bedo gi kar kweno maduong' mar ombuch jatend piny Kenya kar National Tallying Center. You said we removed the National Tallying Center. Yes. Then how do we collect all these results? We saw it that normally at Bomas is where the fight is. So after all the results of the members of parliament have been declared, MCAs, governors, women reps and senators, everybody dashes to the National Tallying Center. So we're asking ourselves, why is it that everybody is dashing towards the National Tallying Centers and yet they are voted at the polling stations? If we have like 64,000 polling stations in the entire republic and Presidential A has got 50, he is supposed to be declared the president. Moko kuom weche abich motegno ma Azimio la Umoja ne osebedo ka dhiro kinde ng'anyo margi kapok ne twako chakre ne en mar sundo mondo yaw agulu maduong' mane okanie duoko mag yiero mar jatend piny Kenya kata Sava. Attorney General ma pacho kama chon Amos Wako ne okoni kamati ni ber mondo los chik matayo dwaro makamano. If these doubts are not cleared, it could erode confidence in future elections that a law should be enacted to make servers
automatically open and accessible to anyone, that as soon as the presidential elections are declared, the server should be open, and it should be open and accessible to whoever wants to access it. Mokum jotelo moyier bende nochopo gin giwegi mar chwalo pachgi. When the PAC allocates funds for running offices, the senator is only enabled to establish one office. A very unfair process. At creation, Mwingi district was not immediately gazetted, and for that reason, we lost out on a county status. Eseche ma igeno ni kamiti maduong' madhi nyime kod kawo pach jopiny ka biro tieko kawo pach jopiny odiechieng' ma kiny tich ariyo. Kuku maduong' mar kamitini kata secretariat igeno ni biro chako tije tich adek ka gikolo weche duto manochop e nyim kamitini kapok gichiwo ripot ni kamiti mabiro chako tiyo tije e bwo ndalo 25 modong'. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Ramogi weche